gibunde kae sidas kae gi wadwa malai jogi tiyogo osiepa nadhi kacha romo gi Apostle Manyoro mantiere gi kanise constituency na ok natieko kata 20 minutes katieko ni tanena lai gini e toka kanyo kobet tadhi amosogi to ng'at achiel kuom gi wacho ni babu idhi bedo governor ma Nairobi talayo wuoka tesre to sedhira ni onge mago gik mok nya timre ko ki support serikal to sedhira to ni akia ni weche mathoth to segolo bunde unga ka joma wuoto luo dak ubeda beda ni weche gi kik dhi kata mane media unga ka uketho kama duong ana wuona ngama duong joma dongo joma jotelo moyier gi kura ane mana beda takt iwinjo siepa ana onge wach go wadwa malai but na beda takt mogolo na nyaka bunde to siepa gigi ange kuma ae gigi oken kata problem mara laino gigi wuoke serikal ka neno ni babu ka onge kod gi winjruok babu no nego wazim aseneno pattern mar violence moseketna mosechikna gini is the same iwinjo siepa koro gino wawene jopiny to piny ni jite bende onge ngama bosike piny ni piny oksikie nyasaye be onge kaka kila ngato bo wuok e piny koro kendo Esther Minesta no wacho ni wadhi kaka Daudi wadhi kaka Daudi wan waonge lweny gi ng'ata ana nempi maemba kasi kaya kanyo takao governor kaya kanyo tabedo president ma Kenya aonge lweny gi ng'at manti gi lweny koda aonge go gi lweny iwinjo siepa to bendo kwadhi bedo joma yom ni koro joma go wakoro waketa lwetwa piny wabende nyakwa bed joma otegno iwinjo siepa wadake thagruok mok wabuketo ni ng'ato nyoro wanyora kagi kacha wabende wan gi rights mar fighting for our rights and rights of the people to owadwa moro be nowacho Barnabas ni kik waket tonge wate tongte adita chiel wane kaka mano ng'ama wiye ler mar mondo wane kaka onagi nya donjo kumora mora onagi odonje to wadwa ma Rain mineno kane organize na jini osiepa kanigo Raymond onego ngondo were an mana dhi radio na mlolwe ma defend Raymond to pok na loso ga kode mo wacho ni oro na gimoro manyise ni we kikior an ok adwa anything from you osiepa kanigo gi ndalo mane giringo mane giwe baba to jogi mane go jogi pok nogo ne kata baba kura sani koro nigi hero joluo moengo kata kaka baba no hero joluo osiepa anyisi ni ndalo mane korigo gi te mane koro MPs ma joluo te dhi in every constituency gogi ane ng'ata chiel manok na dhi gogi nikech nang'e ni kumora mora monagi omako onagi no nyalo konyo ji ari adek moro mane gima ng'iyo an penjo aneno ka orumo ka moko ne gin puoch gi pak mag school fee go adhi neno kaka waloso kodi mondo akaw nembni gi kiyudo gimoro matin tema mondo wateruru nyithiwa school to wach school ni bende serikal onego bed ni ng'iyo wach malong'o serikal onego wach ni 100% transition ni ka wacho gino ni koro rach ni mano kora pingo serikal kore kaka pingo serikal to neji double moro message kan ni onge ng'ata modhi school wadwa ni mondo kony ji donge kamano VOJ ng'ato penjo mogi kani to penje babu ni is he ready to resign from ODM then who will be his running mate ma Nairobi ka apani mago to tomorrow's problems today's problems en ni mondo watine jopiny tomorrow will take care of itself kata muma lando ni wach makiny will take care of itself we should not worry about tomorrow donge kamano wach mari mogik ne nyikwara moga jwang oganda luo mane winjo kinyi makawuono king'iyo kamera ne gimanya wacho VOJ wach mogik en ni wan kakonagi wariwre uru oganda moriwre matin moriwre ber moingo oganda mathoth mokere wabeduru gi hera ng'ato kadwa gimoro keno nagi wariwre uru kik wabed ni wan onagi wan mwada nego jowa wan wawuon seche mise nego jougo in midhi nyiew sanduku in midhi ting'o sanduku no in midhi ololo kik wagore uru ni wawuok ni enena lweny kagi kacha to wabende owinjwa wabende wantiere wase support party